e kaonti ma Kisumu en sirikal ma Kisumu kotene kod Gavana Anyang Nyong'o kawuono keto ayanga chenro mar chiwo chiemo ma nengone romo milion 25 ne skunde 683 mag Early Childhood Development kata ECD mayudore e kaonti no. Nyong'o bende olero ni omenda maromo milion 19 oseket tenge mar bero sekta mar somo e skundego kojiwo okang' makama en mar neno ni nyithindo mochando bende yudo somo makare. Chiemo mochwal oting'o mchele, oganda kod mo mar tedo. Wang'eyo samoro bende sanyalo ka duko ninde e kendo. Koro manyiso ni chiemo onge ot. To koro wang'eyo ni ka gibiro e skul ginyalo yudo gimoro manyalo gayo negi kech sama gisomo. You know, food, when a child is well fed, they can pay attention to what they're being told. Constitution of Kenya at Article 53 provides for free and compulsory basic education, health and nutrition to all children. The health and nutrition status is a significant determinant of the child's holistic growth, development and learning ability. Early childhood has been identified as a period when the brain develops rapidly, and hence appropriate health, nutrition, early education and care must be provided to ensure a better and healthy future for the child.